wadhi e weche mag tiegruok. En ka tiegruok mar KMTC koro chaka yanga tiegruok e weche okumba mag thieth midendo ni Health Insurance Management kaka achiel kuom yore mag medo chiwo sir ne agucho omenda agucho okumba manyien mar thieth mar SHA. Koloso jatije mar KMTC Laktar Kelly Oluoch wacho ni thoth oganda jo Kenya poido pek mar do chenro mag thieth kendo jokanyo nyaka ket okenge makare manyalo bero chenro mag thieth kod ute thieth matindo e pacho ka. Kelly omedo ni tiegruok makama biro chiwo lony ne jopuonjre kendo miyo gi thuolo mar tiyo e sectors mopogore opogore mag SHA. Our extensive network of 87 campuses across 45 counties has positioned us as a critical partner in ongoing rollout of the Social Health Authority, SHA and SHIF. As part of our efforts, Kenya Medical Training College is proud to introduce a diploma in health insurance management, a pioneering 3-year program designed to address gaps in healthcare financing. The success of health insurance depends not only on robust policies, but also on skilled personnel capable of managing the complexities of claims and reimbursement processes.